Gi mano Kenneth. E ing'e ni chon cha kaka ne Mercy owacho ne nitiere jok mane iluongo ni agricultural extension. Jogo ne niga gi pikipiki ne giringo ga e gweng' to ne gipuonjo ji gik mopogore ma ji ne pith ma ji ne nyalo timo nikech ne ging'eyo ni be ok inyal keto ji e gweng' achiel ne gin tiji en mana bando kende nikech ok gicham bando alone. Ting'e ni mano tich ma tinde owene jo county ma jo county be nyaka tem matek ok wawach mana ni sirikal mamalo kae ema ema tich otamo jo county go be tinde nigi responsibility mar agriculture ma nyaka giti gi jopiny mondo gikonygi ne nitie wach achiel mar wacho kapok itieko ma kaka dola affect ji mopogore gi gik ma ji chamo gik ma ji consume waywak ahinya e pinywa kae sani ni wachulo gope to gima medo gowi no mogik en dola dola mosebed ka hinyo Kenya shilling ma shilling wadok piny ni higa mokalo ni nomedo bilion 800 E gopwa ma bende wantiere godo. e gowi gowi mano onego bed ni wachulo bilion 300 koro wachulo 1.1 trillion. Mano omenda mathoth. Bilion 800 kidivide ing'e ni counties gi seche moko jomoko yudo 10 10 billion jomoko yudo 12 jomoko yudo 7 kidivide bilion 800 gi 10 mago counties adi? E counties mathoth to pod waywak omenda mag NGCDF pod ok nyal chwal. Ineno to mano en aena nikech dollar Kenya shilling o depreciate e higa di Achiel. Koro ok en wach matin. Ok en wach matin nikech counties te kikwano pesa ma giyudo ga e budget higa ka higa ok ochop ga bilion 400. Tiende ni mano pesa ma wanyalo miyo counties higni 2. But we have lost it. En pesa molal e higa achiel nikech dollar ogoyo shilling piny. Ma kata sirikal wacho ni wang'eny gi gowi ma wachulo ma emomiyo wamedo osuru. To dine ni gi address gi deal gi wach gimomiyo dola gore piny. Some of those things nok ginyal timo. Nok ginyal medo osuru moko ma sani imedo e gimoro amora nyaka Donge e en ID. mana wach mipanji apanja en mana seyo jatelo cha notimo ang'o, jatelo cha otimo ang'o. To ok en wach.